wadhi kaunti ma Migori. Tend duond bura mar ODM ochako chenro matego duond burano motelo yiero maduong' mar higa mar 2027 ka giwacho ni gigeto bedo kod jatend piny Kenya mawuok e duond bura mar ODM kata bedo e piny owacho midhi losi yiero maduong' mabiro. Magi yangire mo mar jokanyo mane obagi kaunti no kawuono. Jojuma nigi mathoth. Hero majo kanyogo mag ODM e kaunti ma Migori, Romani obagi e alap ma Migori, kendo ne ochopi kod ogai mar kojol mar ODM Peter Nyang'nyong'o, jakom mar ODM Gladys Wanga, gavana ma Migori Chele Yako, kod jotelo mamoko. Jotend ODM ne wacho ni ODM tiyo kod thuolo maduong' mar loso piny owacho e higa mar 2027 kama nyalo mana timore ka duond burani koro bedo motegno. ODM odong' kaka chama yore waikore nikech the purpose of formation of any political party is for the purposes of capturing power. A political party will capture power either alone or through a coalition. Agowero kamana enyano shila yako mondo neni kelo delegates kaeri imanyocho Gladys Wanga botimo kocha Homa Bay en gima koro nyakwa luore e piny mangima mar Kenya. This time in 2027 we would like to get there by ourselves. And if we are not getting there by ourselves, nobody gets there without us. Ogai mako jolo mar ODM Peter Nyang'nyong'o ni wach ni ndiko ji mathoth e duond burani mar ODM en achiel kuom yore magitiyo godo mar tego duond burani. Wach mane osir kod jakom mar ODM Gladys Wanga ka achiel kod gavana ma Migori Chele Yako. Lakini negi kawe kagi kawe pile. To okwadwa nwadok chien nwa luor. Omiyo kata Raila Amolo Odinga jatendwa odhi AU mondo bed jakom mar AU Commission. Nyocho sewe wakagi nyawa ng'aya mondo lead the troops of ODM up to the election and to make sure that ODM wins. Najua ODM kila wakati inapata number 1, lakini wengine wanaiba kura ya ODM. As soon as the ink dries on the certificate given to them by IBC, wakiangalia nyuma kuna shida, wanatafuta ODM, wanakula machungwa kidogo ndio wanaweza kuongoza nchi hii. So that means that legitimacy in elections in this nation is given by ODM. Wangano ne ODM nyaka koro bed ma otegno eka oyud thuolo mar bedo kod jakanyo mare mabedo thuolo ma jatend piny Kenya e yiero mar higa mar 2027 kata bedo mar duond buche siasa mabende dhi kawo loch e yiero mabiro no. You can see every party is strengthening itself for purposes of formation of other coalitions so that we can go and capture power. Jotend ODM gi ne okwayo kwe e kinde yiero mar ODM ma ochan tarik 27 ma dweni ka giwacho ni ODM en dumbrano ma ohero kwe. Usipigane, itaharibu jina ya chama. Sisi tunajuana katika polling station. Tukae chini, tuseme Anyola hii kaa hapa, Anyola ile kaa pale. Mimi nataka kuwaambia na nataka kuwaomba. You will never get anywhere in any political formation until you register in a political party. George Juma, Ramogi TV, Migori.